Nitiere kembe moko marego niang', mano hik 17 ma sukari opong'. Nitie kuonde moko kaka Nzoia, sukari nopong'o dero mikane sukari ma dero omukre nikech kumitere onge. Mano e gima wadwa ni watieki. To kendo mano e gima wuon piny ongote wang'e ni sukari mawuok oko kabiro Kenya ka mondo watieki mondo Kenya obed gima iluongo ni net exporter of sugar. Ma gima waketo e pachwa kendo en gima wabiro timo. Kaka wabiro time en chalo kama. Sani wan gi gima iluongo ni the Sugar Act. Sugar Act emokelo Kenya Sugar Board ma enie jakom. Sugar Act okelo, ka, okelo kendo migawo moro miluongo ni KESRETI, Kenya Sugar Research and Training Institute. Gima KESRETI dhi timo en achiel kuom gik modhi timo. Ing'e ni niang' kuonde moko kidhi kaka Kisumo, niang' luwore gi kama opidhe. Kidhi kamoro kaka Kisumo, niang' samoro kawo kind dweche 16 gi dweche 24 eka ochiek. Kidhi kamoro kaka Transmara, nyocha ne an kuro, inwang'o ka niang' samoro kawo dweche 12 to osechiek. Koro Kesreti gima odwa ng'iyo en gik ae kendo kidhi Kisumo, Kisumo wacho ni wan gi lowo moti, matiende ni tired soils. Tired nikech ang'o? Kisumo osepurie niang' kuom higni 100 kadhi mbele. Nochak puro niang' gimoro 1914 Kisumo. Matiende ni lowo koro ool. Iluongo wapuro lowo bende nigi ngimane mwaluongo gi dho ngere ni soil health. Kisika sika ochalo ochalo ni in migole migolo to midwoko to timre nadi onge. Onge. Gima koro watimo gima osetimo mosemiyo lopwa koro bet kool waketo gima iluongo ni artificial fertilizers ma ok kel lowo mondo lowo obed gi chia. Lowo kecho, lowo jok. Koro achiel kuom gima Kesreti dwa timo ta, cha, pidho niang' chakre e lowo. Lopwa ni dobed mamor nade, dobed gi chia nade, dobed gi mewo nade mondo opidh niang'. To jomoko wacho ni ok lowo kende mojok, jopur niang' bende igi Bed abeda- wang' bed nikech abeda onge, mos. onge ohala e pur Dembri, niang'. wuod Nyakach, Engineer, Dembri. gini wadwaro ni gini. Dembri odiek, dembri, dembri.